Sigand Lwanda Magere. Lwanda Magere ne onyuole higa mar 1720 ei Sidho Kano, mabende nwang'ore e alworano endi mar Nam Lolwe, e dala wuon mare Abonyo wuod Omolo koda min mare Nyarbera, mabende ne chunye oa e kinde manonyuolo Lwanda Magere. Maendi nochuno Lwanda mondo bende odhi odag kod adagi Rapondi. E kinde manok ahinya, wuon-gi bende ne otho e lweny mane e kind Luo kod Jolang'o. Ne giweyo Lwanda Magere ka nigi higni goeki manok ahinya. Ne odongo to ngimane ne opogore gi rowere mamoko. Wira dende ne en delno moting'o kidi, kendo ne en jagono endi mane ok nyal ne e kindeno endi mar lweny. Maendi nomiyo bedo goteku maduong' ahinya e kinde ma bende nodhi e lweny e kindegi gi Jolang'o. Noyudo loch e kinde duto te mano bende odonje e lweny gi jogo eki mane gikedo godo e diereno endi. Maendi nomiyo Jolang'o obedo gi buok ahinya e chunygi, ma jodongo mag Jolang'o nobedo piny mowacho ni gibiro chiwo nyakono endi majaber ne Lwanda Magere mi mondo ging'e kuma tekone ne nitie. To jodongo Luo notemo kwero Lwanda Magere ni kik kaw nyakoni endi ma bende niluongo ni Mary Ann, to ne ok odewo winjo wach jodong Luo. Omiyo nodhi nyime mokawo nyakoni endi mokendo. Kaluwore bende gi chik manomi Mary Ann, jaod Lwanda Magere, nobiro bende mondo ong'i kuma teko Lwanda Magere ne nitie. To chieng' moro tuo nogoyo Lwanda Magere ka jaode maduong' onge. Mi noluongo Mary Ann mong'ise ni ng'ad tipona iketna yadhni endi. Mary Ann nobuok ahinya koneno ka tipo Lwanda Magere ne golo remo. Maendi nomiyo notomo ng'wech aduwa e seche mag otieno modok ong'iso Jolang'o kuma teko Lwanda Magere ne nitie. Piyo piyo nono, Jolang'o nochiko lweny e kindgi gi Joluo. Mi kinyo nogo ne girado gi Joluo mi ne ginego Lwanda Magere, ma Lwanda nolokore kidi miluongo nyaka kawuono ni Lwanda ei Sidho Kano, kama bende oywayo welo koa pinje maoko gi pacho kaendi mondo odhi oneye gima Joluo wacho ni ne en ono. Bende Lwanda Magere inyalo pim gi thuondi mag muma machalo kaka bende Samson wuod Manoa, ma bende nofwenyore ni en jagono manigi teko mane ok nyal pim gi mar dhano. To Wira nomiye dhako miluongo ni Delila manoyudo kuma teko ne nitie bang' lielo wiye motok wengene, eka Jo-Filistia bende notieke. Bende iwacho ni Joluo gin jogo eki mogwedhi nikech sigana ni endi otenore gi mano endi manie muma. Tudri koda an Ajwang' Junior mondo bende amiyi mang'eny kotenore gi sigana machal kama endi.